kod auchiel tok sa 12 mar okinyi machiegni ma en nonro mar gazet matayi nyinga Sharon Ngao. Kaka pile wantiere kagi The Standard kanyakla kod Daily Nation. Thor weche manno komi pek opogore opogore. Thor wach momi pek e Daily Nation otendre kod omenda mabende piny wacho jopiny osebedo ka chiwo kaka osuru manyaka sani iwacho ni contractors mabende notimo tije mopogore opogore moko kuom gi bende nokokete tim ibro bede kichulo kanyo siling bilion 17 ng'anyo mago mag lakteche e kaunti ma Kiambu bende omul kanyo dicho makawuono ng'anyo makamano donjo e odiochienge mano mar 127. Nyaka sani iwacho ni nyithindo monyuol 136 osetho kaluwore kod ng'anyo mosebedo katimore e gwenge mago mag Kiambu. The Standard nyakoronga juang' thor wach magimiyo pek en kaluwore kod lit mano mabende osebedo ka nene e gwenge mag Ahiti kaluwore kod obila mabende piny Kenya nooro piny mano mar Ahiti dweche osekadho nyakoronga juang' 15. Commission mano mar Ahiti rumo odiochieng' makawuono polise 3 oselalo ngimagi e piny mano mar Ahiti dibed mana ni ber mane ma piny Kenya oseyudo kaluwore kod mission margi duto te wabiro bedo kwa twakie okinyi makawuono kan kenda antiere gi jafwambo Barak Oduor. Barak amosni oyawre gino mara ni chiyo makare achio makare Sharon ero kamano machiegni ahinya nonro mar gazet aparo ni ochak gi gazet mar The Standard nikech aparo ni mae moganda nyalo nyiewo koso korka in kaka jafwambo inene nade wachacho ni pach jasomo gi pa jandiko pogore aneno The Standard oganda nyalo nyiewo kinyi makawuono keni kaluwore gi in inene nade nitiere weche kae mapek ahinya oboke mar Standard to kata mana Nation be nigi weche kanyo mana kamano aparo ni ochak gi The Standard nyakoronga juang' The Standard ondike kanyo ni Ahiti pain and death wang'ni chakre ne obila mapachoka or e pinyno mar Ahiti nyakoronga juang' dweche 15 mabende osekadho mano mar dhi konyo nyaya rita e gwenge mag Ahiti kaluwore koda jomaundu matama nyaka sani jo obila 3 e pachoka mano or piny Ahiti 3 kuomgi bende osetho e kinde mabende koro mission mar mana Ahiti bedo karumo odiochieng' makawuono wach makama omie pek e It Gazet mano mar 4 nyakoronga juang' wacho ni odiochieng' makawuono it's the official end of Kenya's leadership of the multinational security support mano MSS mission mabende rumo dicho makawuono obila 3 osetho nyakoronga juang' mokwongo mabende notho e dwe mar 2 nyakoronga juang' kinyalo paro Constable Samuel Kitwai manantiere koda higni 28 en obila mokwongo manolalo ngimane e piny Ahiti mane dwe mar 2 mano mar higani kelwe kanyo gi Kennedy Mutuku Corporal Kennedy Mutuku Nzuve jahiga 41 manolalo ngimane e dwe mano mar 9 mar higani manyaka sani ringre mare nosekel nyaka e piny Kenya nyakoronga juang' mar 3 nyakoronga juang' manyaka sani familia mare pod nitiere koda kihondko en tho mano mar Constable Benedict Kabiru mabende nolalo ngimane wacho ni nolal kanyo dwe mar 3 gin bedo ka ging'eyo tho mare bang' dweche 6 mano kinde mabende jatend piny Kenya nantiere romo mano mar United Nations General Assembly e gwenge mag New York mano yango ni Kabiru bende notho wach mano mako dho familia mare Baraka keni wach mano mar obila e piny Ahiti di wach nang' ero kamano Sharon ng'eyo ni oboke ni e ite mar 4 oboke mar Standard ogoyo tarubina ahinya kendo e yo matuta ahinya ni to obila mar Kenya mane otere e piny mar Ahiti mondo okel kwe ni to tok dweche 15 gise timo gima ne otero gi kacha koso pok gi faulu e kelo kwe e piny mar Ahiti nikech kaka ing'eyo Sharon piny mar Ahiti to moloyo to boma gi maduong' en boma ma otek gi jonjore kata iluongo ni gangs ma onge gima nyalo dhi nyime kuno e yo malong'o kata kamano oboke ni wacho ni e dweche 15 ma obila ma piny mar Kenya osebedo Haiti osebedo mana lit kod tho nikech mana kaka iwacho kare wasewito obila 3 ka moro nohinyore to moro be to 2 ne onegi e yor nek magalagala to kata kamano iwacho ni kata kiwe mago e dweche 13 go obila gi osebedo gi shida mopogore opogore ni gionge gi equipment malong'o mane nyalo miyo gi tim tijgi to ne gin gi shida machalo kaka mag understaffing kata kamano nitiere shida mag diplomasia mabende osebedo
to koloso kotenore kod understaffing Nyakorom Gajwang' e par ni obila nanego bed ni kowo 1,000 kawuok e pacho ka kadhi e pinyno mar Haiti. Dwaro ma kamano oket e tim kaluwore kod jatend piny Kenya wacho mana ni kwan atamalo 40 iwacho ni security personnel kono nikech ne en piny Kenya gi pinje mamoko nanego bed ni kelo jogi. Kata kamano obila ma kamano nanego bed ni bedo 2,500 Nyakorom Gajwang' ma bende jatend piny Kenya wacho ni ne girem chopo dwaro ma kamano. Kwan atamalo 40 mag obila ema bende nodhi nyayo kwe e piny mano mar Haiti. Kata kamano odiochieng' ma kawuono commission mano mar obila rumo e piny mano mar Haiti. Barak warito neno kapo nono ni obila mago mag piny Kenya, kapo nono ni United Nations biro bedo ka kwayo oganda ma kata mana kwayo jatend piny Kenya mar mondo mi obila ochako dhi e piny Haiti, nikech par ni mission ma kama nitie koda MSS mano Multinational Security Support. Nyaka sani en wach ma bende koro ibo bed kiketo tenge nikech koro riwruok mar pinje mangima United Nations koro osedonje kaluwore kod jagoro mongirore e bwo migawo mar Foreign Affairs mano Korir Sing'oei kaluwore kod post mano okete mbui mare mar X. Owacho ni United Security Council bende sani koro biro bedo ka kawo kar MSS giketo GSF ginero mong'ere kaka Gang Suppression Force. Penjani bende piny Kenya biro bedo achiel kuom GSF e piny Haiti. Nitiere weche mathoth e wach mar obila ma Kenya bedo Haiti nikech ing'e ni piny mar Amerika en achiel kuom pinje manene osira ahinya mokalo mission ma kama. To sani ka nyi neno kaka jatelo mar piny mar Amerika mano migosi Donald Trump kaka nyi loso no nyiso ni ok en gi chira ahinya ni obro keto pinyne mar Amerika golo omenda mondo jo Kenya obed odhi osir. Koro ok ang'eyo kata pok ji ong'eyo ka duol motelo ne piny mangima miluongo ni United Nations bro riwo obila mag jo Kenya mission magidwa dhi go nyime ma hiwacho maler miluongo ni Gang Suppression Force. To wach maduong' mantiere ka en to dweche 15 ma jo Kenya osebedo ma obila ma jo Kenya osebedo Haiti, wasekonyo Haiti koso pok wakonyo Haiti? To wan kaka jo Kenya osekonyo wagang'o? Mane penjo maduong'. Wan kaka jo Kenya osekonyo wagang'o to bende wasechwalo arita makare e pinyno mar Haiti kaluwore kod ywak ma koni kod kocha ma bende obila go osebedo godo e kinde ma bende gisebedo ka gichwalo tijegi moriwo nyamburko ma bende giwacho ni armored vehicles nok gintiere godo moromo. Kata kamano kaluwore kod Godfrey Otunge kano duogo e pacho ka mano force commander mago mag obila mantiere piny Haiti niwacho ni ne gitemo kar nyalo margi gangs kata mana jo maundu ma kamago bende ne gitemo kar nyalo margi mar tieko ger margi e gwenge mago mag Haiti. Kayudo thuolo Nyakorom Gajwang' isoma nena ite mar 6 gazet mar The Standard loso kotenre kod okumba mar SHA manyaka sani norwako higa achiel. Kaduoki chien okumba mar SHA noyanga e pacho ka chieng' tarik 1 dwe mar 10 higa mar 2024 kawuono en chieng' tarik 2 manyiso ni SHA osebede pacho ka kuom thuolo mano mar higa achiel. Mise gin mage ma SHA osechwalo to gin rem mage ma SHA osechwalo no kanyo komie pek e ite mano mar 6. Mana Barak vinyalo mana nyiso gi aneno gains and losses mise kanyakla kod rem ma SHA osechwalo mana mapiyo piyo kapok wadhi Daily Nation. Mano adieri Sharon, king'iyo ito boke ni mar 6 iwacho ni okumba mar thieth ma oumo oganda duto miluongo ni iluongo ni SHA kata Social Health Authority ma koro ike mar 1 iwacho ni nitiere gik mabecho ma osene kuome to nitie maricho. Achiel kuom gik mabecho ma oboke ni owacho en ni SHA osebedo koketo okumba ne ji mang'eny maloyo kaka ne NHIF timo, kendo kamano ni SHA osekawo nyaka joma ne iparo ni ne ok nyal solo e okumba mar thieth chon, joma ne onge NHIF. To gik miwacho ni pok odhi kode maber en ni nitiere deko sama ng'ato dhi e thieth mondo mi ang' system ne keti mondo ang' chul bill, nitiere deko. Aeto ni gin gi weche matindo tindo mag mibadhi ma bende osemako iye koni gi koni. Kata kamano king'iyo to jatelo mar thieth mano migosi Aden Duale wacho ni SHA osedhi maber, kendo giwacho ni SHA bro bedo
bro bedo gi ber mbele nikech gitemo improve. Makeni kaka japiny matiyo kod kuma mar SHA Nyakoronga Jwang' inene ne yo machal nade kinde makoro kuma mar SHA to koro oserwako higa achiel. Aparo ni wadhi Daily Nation, thoro weche momenyo Daily Nation bedo pogore opogore Nyakoronga Jwang'. Gikete kanyo, milking taxpayers dry. Iwacho ni dhiang' kata mana idwa nyiedh kata onge chak to pod en nyiedha. Man kaluwore kod dwaro mano mar migawo mochung' ne weche mag omenda pachoka, kaluwore kod hik omenda mar higa mar 2025-2026. Nitiere contractors manego bed ni ichulo omenda buora, omenda maromo siling bilion 17 kaluwore kod dongruoge mopogore opogore mana gichwalo. Moko kuomgi bende giwacho ni gin dongruoge manoko rumo, moko bende nonya koda weche mag mibadhi e kinde mamoko. Neno kembe ma bende koro dwaro awards, gidwaro mar mondo michulgi omenda kaluwore koda tije mana gichwalo. Sharon, en wach malit ahinya. Ing'eni kiromo gi wach machalo kama mawacho ni jopiny dhi wito omenda madirom bilion 17 e chulo kembe mane ne sirikal okodo mondo oti ne jo Kenya. To kembe go moko ne ok otiyo, to kembe go bende kifwenyo ni moko ne onge moko ne onge gi uweso mag tiyo nikech ne gionge kata sendi ma ginyalo timogo gimoro amora. To lipot manyo wuok ka wuok e kano omenda kata mana kumikano e mwandu jopiny miluongo ni National Treasury iko omenda 2025 gi 2026 wacho ni nitiere kembe makoro ibiro chul gi tich mane ok gitimo. Achiel kuom kembego kata kembego iluongo ni Installations in Abesa, wan gi SBI International, wan gi Vulcan Limited, Hedaman Property kod kambi ma Kenya ka miluongo ni Nyoro Construction ma Kenya ka ni wacho ni chakre ne jaduong' Moi bed president igni go te osebedo koluwo pesa ne moro bilion achiel ne mosekawo interest mang'eny, to ni koro doho nowacho ni kembe gi chulgi nikech gin ne gidonjo e orak e yo malong'o. Nikech ne gidhi e doho, contractors maka magino dhi e doho, kagiwacho ni gin ne gisetelo tije mopogore opogore to piny owacho pok osebedo ka chulogi. Iwacho ni en interest nyinyo mosebedo chakre na mane en jatend piny mano mosenindo Daniel Moi ne nitiere telo. Kata kamano moko kuom kembe oriwo Installaciones in Abesa wacho ni obandho kanyo gowi mar siling bilion 8.7 kaluwore kod electricity transmission line. Nitiere SBI International Holding mabandho siling bilion 6.4 kaluwore kod dongruoge mopogore opogore chenro mabe na gichwalo gedo mago mag piny mopogore opogore. Vulcan Limited dwaro siling bilion 1 ne gichiwo supplies mopogore opogore ni migawo mochung' weche mag thieth. Hedaman Property dwaro siling milion 123 Nyakoronga Jwang' kaluwore koda gedo mano mar mall dukni madongo mane kaunti mano ma Kisumu. Kinde mamoko ibiro bedo kisomo e ite mano mar 4 kanyakla kod mano mar 5. Wach machielo mano mako wang'a Nyakoronga Jwang' ma bende no ka Daily Nation omiyo pek en kaluwore koda midhiero ma bende koro mienjo tok ng'anyo mago mag lakteche e kaunti ma Kiambu. En ginore malit Nyakoronga Jwang' lakteche osebedo ka ng'anyo kuom thuolo mar dweche 4. Iwacho ni ndalo 127 nyaka sani nyithindo moka no nyuol Nyakoronga Jwang' 136 osetho e kaunti ma Kiambu chakre ne ng'anyo makama ne chake. En wach moro malit to nyithindo makamagi otho Kiambu Hospital, wacho ni Kiambu County Hospital kanyakla kod Thika Level 5 Hospital. Man kaluwore kod nonro mago mag riwruoge mochung' ne lakteche. Sharon, ma wach malit ahinya. Ok ang'e ni ma nyiso nang'o nikech sama koro dakteche kata mana jochiw thieth kar thieth kata mana e kar thieth mopogore opogore e jimbo ma Kiambu odhi ng'anyo. To iwacho ni tok ndalo go te magiseng'anyo ni wasewito nyithindo matindo monyuol 136. Kiwacho ni e dwe mar Mei ne wawito nyithindo 18, Jun wawito 18, Julai 14, dwe mar 8 18, nyithindo 18. To mano mana hospital achiel ma Kiambu level 5. Mano hospital achiel ma Kiambu. To level 5 pod nitiere gi thoe mopogore opogore. Ero kamano. Koro nyiso ni ng'anyo ni mabende osetamo jodito kata mana jotelo mag kaunti ma Kiambu chungo osebedo ka hinyo oganda, kendo iwacho ni ka
ka ng'anyo ni notimore thuolo ma ng'anyo ni osebedo godo en mana lal kende ema jo-Kiambu osebedo ka neno nikech dine ng'anyo ni onge to nyithindo gi dine ok owito ngimagi Sharon. To gima lit gimomiyo ni kata nitiere medruok mago mag thoe ma kamago Nyakorom Gajwang' en kaluwore koda ng'anyo mago mag lakteche. Wang'e ni ka lakteche onge suptende Nyakorom Gajwang' wantiere koda intern clinical officers mago gin lakteche matiegore e tich. To king'iyo weche motenore kod nyodo, weche motenore kod konyruok Nyakorom Gajwang' bende samoro nyalo ga bedo matek ne jogo ma bende tiegore. Ema muwe ni sigana makama kimenyo en kaluwore koda midhiero ma bende osebedo ka neno mano e kaunti mano ma Kiambu. To kaluwore koda ng'anyo ma bende koro osebedo aming'a thuolo mar dweche 4 Nyakorom Gajwang' lakteche kokadhe riwruok e bwo riwruok mar KMPDU bende nobwogo mano mar dhi e ng'anyo. Tinyalo bedo kipenjori ni lakteche kaunti ma Kiambu gi ng'anyo nikech ang'o? Wan duto te wang'e ni nyaka sani health is devolved. Iwacho ni health ken devolved to koro sirkande mag gwenge mantiere koda ting' mar neno ni lakteche obedo gi chudo makare, lakteche obedo koda ngima makare. Lakteche kaunti ma Kiambu gi ng'anyo kaluwore koda deko mago mag omenda, mago mag osara ma ojachulgi. Kopogore gi mano giwacho ni nitiere unpaid medical cover premium. So kosebed kichulo negi okumba mano mar thieth yo makare. Long working hours mano tiyo mathoth kuom seche mathoth. Irregular transfers without due process. Bende wacho ni kiloko gi tich iloko gi mana taro mar chik kokolo chik kaka owinjore. En mana gino moro ni sirikand kaunti ma Kiambu biro bedo ka winjore koda lakteche mar mondo mi gidoge e tich nikech kan moro kopogore gi nyithindo baraki somo sigana ni nyaka maternal deaths mine ma dhi konyore bende nitiere hospitali mopogore opogore e kaunti ma Kiambu ka ma bende nolalo ngimagi. Iwacho ni there were 5 maternal deaths during the same period. Mane hospital ma Kihara level 4, nitiere Ruiru level 4, Kiambu level 5 kanyakla kod 2 thoe ariyo mago mag mine manadhi konyore Thika level 5 hospital. Wach moro ma koko geng sani nyalo bedo ni wanyalo neno thoe mamoko manyalo bedo ni mienjo. E ite mar ariyo bende nitiere sigana moro barak ma bende nomeny. En wach moro malit ka pod skunde Nyakorom Gajwang' jopuonje pod tiyo koda oteku mathoth kuom nyithindo. Kuom ranyisi, nitiere nyathi moro ka mong'ere kaka Anestin Tunje, jahiga 15 mana nitiere grade 8 e skul moro e kaunti ma Kilifi mano mong'ere kaka Gongoni Primary School. Japuonj nochwado wiye bang'e mano chieng' tich ang'wen mano mar juma mokadho cha. Japuonj ka nochwado wiye Nyakorom Gajwang' nikech notamore duoko penjo. To penjo mani penjo gi barake somo ni penjo gi ni the teacher asked give us examples of irresponsible sexual behavior. To koro ka japuonjre kia to tem nango japuonjre ok oduoko. Norodh wiye kanyo nochako bedo gi wich bar bang'e en japuonjre ma bende koro noseng'elo orengo. Wach malit ahinya Sharon, kisomo sigana mondik gi Winnie Atieno mantiere Mombasa e ite mar ariyo mar oboke ni wacho ni japuonj nodhi e klas kuma nopuonjo lesson mare e sikul miluongo ni Gongoni Primary School mantiere e jimbo ma Kilifi kata Kilifi County. Ni nyo penjo mana penjo miwacho no to ni nyithindo manye ok nyal duoko penjo ni iluongo to kani ne gigo chong gi piny to Tikia duoko tigo chongi piny tirodho wiye. To in ni ka ok inya duoko penjo to ne in ng'ama igo wiye. To ni nyo chwada wi nyathini gi luth moro manye en godo te kaka kon kanoneno japuonj ni kanoneno ka weche ok dhi maber to noringo molal. Ting'eni nyathini nokotho gi kanyo nyathini nodhi e odgi mano ne en wach manotimore chieng' tich ang'wen. Nodhi e odgi to chako nyiso wuon gi kaka wiye bare. To kane nyiso wuon gi ni wiye bare dong pen kile mimiyi yadh kweyo rem. Bang'e chieng' tich abich rem ochako medore ne ochako tere e hospital mar ng'iye obedo transferred nikech aneno ka kano tere e hospital moro e gwenge mago mag Kilifi ochako miye transfer kata kamano notho. Mano chieng' Ngeso kiwacho ni ne en gi blood clot e wiye remo nopoto e wiye manyiso ni force mane japuonj otiyo godo e wiye cha ema nohinyo nyathini. Nyathi manitiere mana gi higa 15 nyaka sani japuonj milieko ni notimo wach makamano bende koro oselal miero ndache pok ong'ere kama nitie. Wuon gi matimo tich mar riembo boda wacho ni nyare no ne obiro kowuok skul mano tich ang'wen mokalo ka wacho mokalo kata ka lalamika mokalo ni wiye bare ma ok onyal kendo ne odwa ni mondo otere hospital kata od thieth mondo dhi ong'iye.
En wach moro malit nikech punishments ma kamano nyaka Oram Gajwang' bende nosethich oko koda skul. Kata kamano jopuonjre ma bende ni dadhogi ka wacho ni skundno bende osebedo ka miyogi punishments matamre gi nono. En mana geno moro ni nonro ibiro bedo kitimo to jopuonje wasayou nyathi ka ok nyal duoko penjo nikech ka koro kata mana an wuon kipenja ma penjo ma bende nipenjogi e klas samoro nok en kata mana comfortable mar duoko nikech kipenje penjo ni the teacher asked us to give examples of irresponsible sexual behavior ka koro akia tatim nang'o japuonjre no nokoduoko bang'e to koro norodho wiye. En wach moro malit jopuonje wageng'uru mirima. Kopogore gi mane ite mar adek bende nantiere masira mano mar apaya ma bende notimore chieng' tich abich chieng' Jumapil mano mar jumani masira mano timore e gwenge mago mag Nakuru mano kelo lal mago mag ji 16 nyaka sani notimnegi alam makende mano odiochieng' manyoro kendo mikai mokwongo bapacho kama mar Rachel Ruto na en achiel kuom jogoeko ma bende nochopo e misa makamano. Sharon, sigana ni mantiere ite mar adek wacho ni familia mar dereba mar gari mane nomiyo dhano 16 te ma bende inyisowa ka ni joma nowito ngimago ni gin mana wedi ni joma nowito ngimagi ni ng'ama ne riembogi kata mana dereba mane tayogi familia mare owacho ni ne ok en ng'ama kuch ni ma en mana masira mane no ojuko gi ajuka kaka masira de juk ng'ato ka giwacho ni ne en ng'ama long'o ng'ama ber ne en ng'ama oluoro Nyasaye to dereba ni nyiswa ni ne en jahigni 34 mano dereba mane riembo matoka mane nokelo masira machalo kama. Gima oboke ni temo wacho kata gima it oboke ni adek temo wacho oboke ni yuaga ahinya kit masira mar apaya manomiyo dhano mang'eny kama owito ngimagi Sharon nikech iyuak ka ni masira mar apaya omedore ahinya kata mana miyo mokwongo kata mana jaod jatend piny miluong kata First Lady Rachel Ruto oyuak ahinya medruok mar masira mar apaya pacho ka. To gima nalit moibuoro Oram Gajwang' iwacho ni giwuok mana anyuola achiel to bende familia no bende koro obuono giseyo oganda ma bende wacho ni driver makamano ne reckless ni nokoriembo yo makare wacho ni driver makamano osebedo ka riembo e thuolo malach kendo no riembo e yor makare dono no ka wacho ni family defense matatu driver in crash that killed 16 relatives koro en wach moro malit derebe wameduru bedo motang ya peini mopogore opogore eite mano mar auchiel nyaka Oram Gajwang' kepo mago bila bende biro bedo kachako odiochieng' makiny ma en chieng' tich abich nyaka chieng' tich ang'wen mano mar juma mabiro koro kapo nono ni ineno ka romori gi bedo bila nyaka Oram Gajwang' ma e kinde iwuog oko bende nosechape gazede wacho ni oboke mopogore opogore pacho ka kaluwore koda kepo mago makamano kata kamano e kinde ma bende itimo kepo mago bila wach ma bende jamienjo ahinya en wach mibadhi don kisomo ite mar auchiel wacho ni bribery claims arise ahead of hiring by police koro wach mibadhi cha Barak padan nokogotachka sigana ni kana asomo to naneno ka en sigana mamora kata omiya nyiero matin nikech sigana mondik gi Collins Omulo wuod Kandeto sigana ni wacho ni jood bura kata mana senators oyuak ahinya ka wacho ni gineno ni kepo mag obila kod jolweny joma dwaro jolweny onego time yo makare mondo ogeng' weche mag mibadhi nikech gineno ka jopiny osebiro ka kono gi ni wach ni kepo mar obila gi kepo mar jolweny weche mag mibadhi osebedo ing'eni ma wach mano okel nyoro gi seneta ma Kakamega Boni Alwele manyo obwogo ji ahinya kowacho ni nitiere jago moro e Kakamega manyo obiro ni jatelo kiyie tadwaro uso ni rwath moro ango to ni rwadh na uso ni siling 250 to ka Boni Alwele penye ni to rwath ti uso na nango mana dheri maber ni oyo ha uso ni godo nikech akoso siling 400 midwaro mondo adhi achiw kaka asoya mondo wuoda kaw kepo makoro biro ni mano wach manyo obwogo Boni Alwele ahinya jago mane dwa uso ne rwath no iluongo ni Morris Mati mane no biro ire ka wacho ni eto to dwaro mondo osol pesa koro ing'eni ma en wach Sharon ma bende koro omienjo e samo owinjore nikech dhano nigi paro mopogore opogore ka paro ni ma wach ma inyalo gole pesa to kata kamano ni ne
ni neno ka oboke ni bende wacho ni jotelo mag obila kata jotelo kendo mag lweny kotelnegi gi Soipan Tuya, mano jatend migawo mag weche mag lweny, kanyo wacho ni weche mag kepo mag obila kata jolweny gidhi ng'iyo kata gidhi rango ni onge wach mibadhi kata achiel madhi bedo, kendo okon jopiny ni ng'ata ng'ata madakawo kuomi asoya e yo moro amora, jal machalo kamano onego bed ni en ng'ama idhi donjoni. Wabiro bedo kwaneno kaka kepo ma kamago biro bedo kadhi nyaka Rongo Jwang'. En kepo mag obila ma bende biro bedo kitimo kuom thuolo mar juma achiel chakre odiechieng' makiny nyaka rom kanyo chieng' tich ang'wen mano mar juma manyien. Ete mar abiriyo bende ikruok ma koni kod kocha dhi nyime e kaunti mano ma Kitui kaluwore koda ikruok mano mar nyasi mano mar Mashujaa Day ma bende timore higa ka higa chieng' tarik 20 dwe mar 10. Wang'ni aneno kitero e kaunti mano ma Kitui. Ikruok ma koni kod kocha osebed ka itimo. Ite mar 8 Barak, lecturers jopuonj mag mbalariany osebedo ka ng'anyo nyaka Rongo Jwang'. Koro jopuonj mag mbalariany osebed ka ng'anyo. Koro no owach ni ok bi chulgi omenda kapo ni dong ng'anyo margi ma koro juma mar 3 ma week mar 3 ma lecturers ma kamago ng'anyo. Wacho ni osara kimiyogi ok bi migi osara e ndalo manok gipuonj. Koro wacho ni kimiyogi osara jumbe 3 mok gisebedo ka gitiyo ok bi bed kimiyogi osara. Bende wach moro ni gibandho siling bilion 7.9. Jatend migawo mochung' weche mag somo Migos Ogamba kanyakla kod vice chancellors e mbalariany mopogore opogore notamore nok en siling bilion 7.9 ema gintiere koda gowi. Wacho ni gintiere koda gopi gi siling milion 624. Aneno Sharon ka wach mar ng'anyo mar jopuonj mag mbalariany mopogore opogore kata kar tiegruok mopogore opogore mamalo pod ok bi rumo, nikech king'iyo weche chalo mana ka weche manitiere kind sirikal to gi jopuonjgi pod ok losre kata medo mana jimbore, to ng'eni magi te inyo mana joma nyithindo mane sikul nyithindo mane odhi kar tiegruok ma koro onego bede ni somo, nikech nyoro jotelo kata jotelo motelo ne mbalariany gi nowacho ni wan ok wabi chulo jopuonj mag mbalariany motamore bedo e klas mondo puonj nyithindo. To jatelo motelo ne riwruok mag jopuonj mbalariany e Kenya mangima iluongo ni Dr. Constantine Wasonga wacho ni ubiro chulo tek yot. To king'iyo to jatend migawo mar puonj iluongo ni Julius Ogamba wacho ni dwaro pesa, to dwaro pesa mudwaro no ok en bilion 7.9 kaka wacho. Wan pesa mwang'e no nego bed ni wamiyo en milion 624 ma bilion 7.9 mwacho no ok wang'eyo. Koro wacho ni ywaruok ma koni kod kocha. Koro gin bende nyisgi ni rong'anyura ng'anya to kinde mong'anyo kok upuonji wan bende osara ok bedo kwa miu. Koro en aseo ma koni kod kocha to lume ma inyore lum gin ng'agi nyaka Rongo Jwang'. Gin jopuonjre e mbalariany mopogore opogore. Neno kanyo report ma bende Civil Sokinda nolosonwa nyaka klese koro nyi jopuonjre oloko koro gigo nyaka dhula e klese. E ite mar 12 wang'i ite mar 12 gi machinglo bang'e watieko nonro mar gazeti. Inyalo paro Barak nantiere nyadendi moro Rose Njeri Tunguru. Inyalo paro kinde mag finance bill, paro mar chik mar omenda. Nobiro koda iwacho ni system moro mana nyalo nyisi kaka finance bill. Iwacho ni no simplify explanations makamago bang'e no kanyo ka ne omake otere nyaka e doho. Sani anno ka nomiye mich moro kata mana mich no bedo recognized. She was named in the Time 100 Next 2025 list. En jalno ma bende koro no para kaluwore koda mise ma bende nochwalo. Ma en sigana ma kanya neno nyoro e mbui kendo kora chaka nene e gazet to nyiso ni to kare onego joma rowere we mondo weche magiparo kata magiloso ok samoro gin weche maricho duto te Sharon, samoro weche magiloso gin weche mabecho ma bende kata piny mangima nyalo dhialo, nikech koro ineno ka nyadendi miluongo ni Rose Njeri Tunguru ni nitiere oboke moro e pinje maloka miluongo ni Times mane wacho ni nodhiale ni en achiel iluongo ni Times 100 Next 2025 mane list manyo bede nyiso ni en achiel kuom joma wigi bith mokalo nikech king'iyo gima nobiro godo kata king'iyo mbui mane nobiro go noloso mbui ng'eni osomo weche mag IT kata weche mag tudruok kata mana e lony manyasani. King'iyo mbui mane nobiro go nobiro gi mbui moro ma inyalo
mbui moketo winjo mayot kaka sirikal tiyo gi omenda kata kaka sirikal paro tiyo gi omenda kata mana osuru ma jopiny golo tiyo nade. Mano emomiyo kinde cha ne en gi tabu ahinya kane obila mag okwach kich nomake ma odhi osoye ma bang'e bende jopiny nogo koko mogole. To sani ok ineno kodhiale, nyiso ni samoro kare paro ma ji biro go mopogore opogore koni koni ok gin paro maricho. Mangero moro miwachoga ni irwaki mana pinje mamoko ok e piny kata mana gweng' miwuoke nikech njierene nikech en tek by nature donge dira bende piny Kenya bende koro dino dhiale kata en koro dhiale mane pinje moko ma oko kalure koda mbui ma bende nobiro godo. Aparo noche gi machinglo mantiere ite mar 15 ken machinglo no nene nade ana jal moro ma de chalna mana ka jatend piny mano mar Amerika di bende gin weche motenre koda Haiti nyayo kwe piny mar Haiti kosi nene nade bara kite mar 15. Anene mana kamano, aneno kama jago machalo na mana jatend piny ma Amerika migosi Donald Trump ka ene ot moro kanyo ma bende aneno konjaoni ahinya. Ochalo ng'ama oketo ring'o moro e mbele, ring'o man gi map moro akia ni map ma piny makure to iye kucho oketo gima chalo ming'ado godo bau to nitiere tulsi mopogore opogore kata dhot to go kiful tandawuoya. Done ni bondik ni United States of America to ka dirisa bogo kocha chande bau mopogore opogore. Ok ang'e ni Trump timo ang'o ka, nyiso ni jopiny kang'o nyiewo oboke ni biro interpret mopogore opogore kaka gin. Aparo ni seyo nikech ka ni winjo kata na gin yore mabenja ten piny mano mar Amerika bende nowacho ni siro mano mar siro kata na pinje mamoko ka Kenya kinde mamoko mano mar dhi nyayo kwe piny mano mar Haiti gin kaka US piny Amerika nek bende gichako nyayo kwe kigin wacho ni internally e pinje magi nikech ngene piny Amerika bende ka siro pinje mopogore opogore nyiso ni nitiere omenda manyaka gigol. Koro dibed ni odino rodete emomiyo ni kifunde ogo e dhot kanyo nitie kata mana dirisa kaka omuon bende gi mbao moko e kind mamoko. Kok mondo Barak gi wachni mogik watieko. Ago erokamano Sharon, wagone Nyasaye erokamano. Wachna mogik en ni wameduru lamo Nyasaye to waketuru kwe seche duto. Amoso mamana ka en gwenge mag Gemasumbi kuma oike owadgi. Erokamano ahinya kendo mosuru ahinya kuom liel mabende untiere godo. Kok manya kon gajwang dakika na boro tok sa achiel mano mar okinyi gi kanyo bed bakilwe giko mano mar nonro mar gazet mabiro en twak mokwongo e chenro mar piny. Wang'e na challenges achiedh nade bakoni kod kocha ma jopuonj mago ma bende osebedo ka puonjo skunde mag JSS skunde mag sekondar ma adundo osebedo kakadha kayo matin adogi twak.